Karamogi gi thuolo mar oro ote machuok kotudore gi weche manyien mwakelo ni e thuolo ni e laini maro mar ote machuok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ocheng. Apisi ma jatend jomin buche ODPP opwodho kwayo mar bad migao mar okwach kich mar donjo ne josiasa adek machiegni gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod keth mar siayo chano kaachiel gi siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z manomonjo od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel higani. Apisi noero wacho ni gin kod neno moromo mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North John Gakuya, nyawadgi ma Embakasi Central Meja Dong to kod George Theuri. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, magi biro thuolo machuok bang' jatend migao mar arita ngire Kithure Kindiki chiwo singo ne od bura. Midhiero mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo buorore ka koth bang' jatend jomin wach Patrick Ingonga puodho chenro mar donjo ne josiasa adek machiegni kode. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, apis jomin wach ODPP opwodho kwayo ma jatend okwach kich Ibrahim Amin mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru mong'ere kaka Meja Dong kod jaod bura machon ma Embakasi West George Theuri. Kaluwore kod ODPP, nitiere neno moromo matudo jotelogo kod ketho mar siayo, chano tulo kaachiel kod siro ng'anyo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Mopogore gi siayo kata siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z, ODPP bende dwaro mondo odonjne jotelogo kod ketho mar luoko pesa. Mamoko ma bende idhi chwalo e doho kod ketho mar siayo ng'anyo gin jang'ad rieko ne Gachagua Ngunjiri Wambugu kod jating' ndai mare Pius Munene. Magi timore odiochieng' achiel kende bang' jatend migao mar arita Profesa Kithure Kindiki nyiso komiti mar od bura mochung' ne arita ni sirikal dhi kawo okang' mager ne josiasa mane otemo loko loch tarik 25 dwe mar auchiel e higani e kinde ng'anyo mag Gen Z. High-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kindiki ne onyiso komitino ma otelne kod jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni ne nitiere chenro machielo mar wang'o od bura bang' ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani kaachiel gi monjo kar jot maduong' ma jatend piny State House. They were not coming to demonstrate and ask for the finance bill not to be passed. They were coming to cause grave harm. Because if we overthrow constitutional institutions like parliament, judiciary, the executive, we have no country. The things we are discussing here, we will not have even this discussion where a parliamentary committee is grilling the security minister, because the country will not be there in the first place. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua korka korete ne oseyo sirikal kuom tiyo kod DCI kod ODPP e sando josiasa machiegni kode e chwalo ajenda mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.